Loya godo usidone osinkundo nango jabura mangon mayanda ye kume kunogo nango Yesu mawangeno kome unanango Yesu mawanano kome unanango Jama sisono ya godo usidone osinkundo nango jabura mangon mayanda ye kume kunogo nango Ai, werni gwedho ji mathoth ahinya. Daktari Brighton Odundo, Sipna Josephat Bango, Sister Judy Omoyo, kaka e gwenge mag Olo. Bas, apani Judy koro idhi kod weno maber kabisa kara yudo kaka ji mathoth ne gombo mondo mi owinje kanyo. Yina mondo nikech sa agombo mondo mi apiki direct e family life. Aseneno di mathoth ka jo spectators kata jo pak jotugo e bath pap ong'e tugo malo jo pap. Ka gima ka opikgi e pap to ginyalo tugo maber kabisa. Yina mondo mi kawuono wang'iya ni chien matin seche moko mistake moko manobedo Yina mondo mi kawuono wang'iya ne matin mistakes moko magobedo. Wacho ni samoro jo bath pap kata spectators tugo ga maber molo jotugo kendo gineno ga mistakes, gineno ga makosa ma onego beni jogi dolos magi to mpira no dolo yo kabisa. Kawuono agombo ni mondo mi wakawane wang'o waduok chien basto wang'iya ne ni to mistakes moko seche moko ne nitiere mana watimo e dak. Nikech nitiere jomoko mwaoyo ka ni to nyar ng'ane ni dako dhi katedo to wuod ng'ane ni dako dhi katedo to nitiere ng'at moro ma will understand ma wacho ni yawa da bed kaka ng'ane mapoko dhi katedo ni da bed kaka ng'ane mapoko nyombo ni da timo magi ma mondo ka dhi ta bed ng'at makare kata bed ni aikora mar dhi. Agombo mondo mi wawuoy kod oganda moko mapoko yudo kinde mar mako bad nyar ng'ato kata mondo mi odhi e dala ng'ato mondo dunge ni chiwoi en dala gi to usechope e okang' makoro chunye gombo mondo mi odhi onyuome kata chunye gombo mondo mi okendi ogombo mondo bed gi chiege ng'ato be gombo mondo bed gi chwore osegike point dhogi tang'eni seche moko iseba mang'eny dala kajo ni owuodho ng'ane to wuodho yie mondo mi kawuono warite dhowa matin to wach ni erokamano ni jogi kidienyi ni kata kundi ni pod nitiere. Ang'o makiyudo thuolo tinyalo wacho ne ng'at machalo kama mapoko dhi ni kiriek to tim magi maka pok idhi na assume gini taneno ko inya dak na kawuono kata na rikni dhi omiyo akwano lal e magi ma. So kopoda yudo ng'at mapoko dhi e keny kata ng'at mapoko dhi mondo mi otedi kata ng'at mapoko kepo to anyalo wacho ne kama ende kata in kama intie nang'eni go mbaka ni yawa da nyalo chaka doke nyako na kendo mitimi a chance nyadichiel kendo mondo yier wuoyi ang'eni chuo mathoth dodong nono ka chuo mathoth dodong nono jaodi ma in go na mshwa ni samoro ok dedogni bende chuo mathoth am sure ni ok dedogni chiegi kopo ni ji nyachak yiero kendo nikech ang'o isebete miseneno ni kare mae dak kare mae kaka dak chalo ang'o makopo ni rado gi ng'at ma gombo ni mondo nyombi ma dichuo tinyalo gombo mondo share kode kaka dichuo mosenyombo manie keny ang'o migombo ni kirado kod nyako madwa dhi katedo opanga rus oseikore osetieko somo en kata mana gi pesa ne moro kata ng'ata mosebedo e okang' ni koro dwa mondo odhi onyuome tirado kode kaka ng'at manie ode mbaka mane madiko kode mane gima gombo ni kawuono wagoe mbaka matis
advice mane ma wanyalo chiwo ne jowa mapok odhi, puonj mane ma wanyalo miyogi nikech wanto wasedhi, ikruok mane ma seche moko nok watimo, kanye ma seche moko nwakiere, ma digomb ni kiyudo nyar wegi moro, kiyudo wuod wegi moro madwa donje marriage, tipuonje, iparne, isiemne konani ni awa kidhi to magi ma make sure ni keto in place, kichopo to tim kama in the first 1 year, kichopo to make sure ni uwe tebu kata uloso wach kama mistake maseche moko in to nidhi to kawuono neno koinyi makiyudo ng'ato tinyalo puonje en ang'o. Mane gima gombo ni wagoe mbaka e seche machalo kamagi e chenro ni mar jiruok Search Family Life. Tudi koda eno na 7 0746 627020 07 namba ni jomok wacho na some matek 0746 627020 no na 7 basto bende Facebook page live bende bro yuda kaneno ka antiere kaendi live oganda mathoth bende tudre koda kaendi live inyalo nyisa kanyo gima iparo ni di yud ng'at ma gombo nyombo nyako ma gombo dhi di nyise kama ang'o ma di puonje kaka in wawuoyo kod rawera mapoko dhi kendo mapoko kendo wawuoyo kod nyako mapoko dhi dala ng'ato puonj mane minyalo miye okin janyuolne bionge kode gi wat lakini it is a mistake manitimo to di gombo ni kiyudo ng'ato minyalo wuogo to di wuoye kode no na 7 Dala FM pole sana para na winjo awito jawinjo no musainya chaki tudi mana koda Dala FM machigni ka chunyo kanda Fada antie Manuel da jogo ngoi kan yugis in ng'ama nigi joge ng'ama nigi kare ang'o migombo ni kiyudo nyathi ng'ato mapoko nyombo to gombo nyombo nyar ng'ato mapoko nyombo to odwa dhi di nyise yango eneno kama ikibieno kama ikadhi neno wan kodere kachiel ama duong ka okay tika okay next year ka to tika gine wiati wuok lwar bate kori winjo fata ka fata wawuoge joma nyiri thuolo medwa kaw kinde madhi achiel kiki fuat pesa no jakel jando ya kutosa awinji nikech thuolo mefuato pesa samoro kero wuoi pesa miero koro mana achiel kuom makelo chandruok ka nyako dwa dhi akeni meda mana achiel tiwena line jomoko biro chako miya pachgi na wiya kanyo di ng'eny very good kiki fuat pesa pani mano point mowuok kuom jakwath Dala FM fadha ka fadha pak yeso opak jawar kendo ng'ama dwa menyo sani oikre owino lasena jenga makanjira ito in go an go gima akwayo ni juwuoyi wetena kik tim mani timo kaponi nitie mano bedo girlfriend don't attempt kiki kaw nyako mitimo go osiep don't dhi buka buk moro ma ok ni bedo go osiep kata mano yoma diwo manganga ma inyore okay kata dhi yome kata uyoma ivinjo lasen aparo ni kawuono ni Dala FM hello fadha antie gutu bevin woda machigni wuod ma in bibi in gi minot nitie kari ng'ama duong' kora wacho ne puonj ng'at ma gombo ni mondo mi okendi gimitim maduong' teme somo karakta mar ng'ato kaw kinde isom karakta kise somo karakta ng'e wede jogi achiel kata ariyo moko ng'e wat gijalokre ka tok keny erokamano good points ge madwaro agombo ni chikiti Dala FM happy Sabbath with good news erokamano fadha ka fadha kor gima nang'amiya advice both parties kanyalo romogo yes nang'e
nyisgi ni gima ineno ka un seche muchako timo keny. Gini ok gima udhi bedo ka uneno kinde duto. Ikoni gimuonjo sani ni kaka ngima dhi chalo mbele. Ok kaka ngima dhi chalo kodu mbele. Koro diyie gi lokruok midhi yudo mbele kanyo. Ayawa. Kaeto mogik, kinde duto tema ubedo kod pogruok e paro. Beduru piny mondo uwuo ulos kendo e ot. Kaka pok uringo udhi ulando ne jomoko oko kendo pok udhi chako wacho weche moko ne jomoko mopogore gi odu ka. Dak en mar ji ariyo, losuru kendu kapok utere it mar adek kata third party. Mogik koro beduru jogo ma kinde ka kinde mudwa loso wach e kindu to ukwongo kawo thuolo mar miyo Yesu thuolo e kind wach mudwa loso ni. Erokamano Samuda Sego. Awinji maber Baba Joy. Dala FM. Antie. Oyawre ahinya. Ma Monica kawuok Ahero. Machiegni Monica. Wege jogam wito niji. Koni ke yudo jagam. Ana ywak na jagam nyaka sani. Uriti. Ya, turiti nade Monica ma dibi mondi pod wawuo. Wane kanisa wawuo ya. Monica dugane kar jogam kanya winjo. Dala FM. Happy Sabbath with good news. Atanote mango ya, okay wawinjo. Ana giwa nyalo wacho ne jogi. Kiki ng'e ber mar sura. Oh, kiki ng'e sura. Kiki ng'e sura. Gisoma ni kido. Kido Mar ng'ato kae. Ng'ama ng'ato dwa kawo kata ng'ama ng'ato dwa kendo obede kode thuolo moro mondo kwongo ng'iyane mondi kik ayuda ni to kawe. Ing'eni ng'ato kawo note kiwacho ni kik ong'e sura tiende ni okapano ni sura ni makwongo attract yuayi mokwongo. Jaber jaula. Jaber puothe tin to be nyanindo buya kamotineno. Awinji min mam FM. Antie. An gima yudo ko wanga. Gima yudo ko wanga. Walo se wangi. Wala ko wanga to anyisi ni an kinyola to wuoro na dok ako. Ok da tete do. Ne dako ma chwore diku ma chigo di. Yawa. Afadhali tete ne ma chigo to. Kamoro modino nyar jachien makuduto jachien chadi dala maku. Terane mos apenji. Modi, dako modi mowecho. Beta machiegi otho. Beta machiegi otho mok bigwo jani. Fada ka fada. Mani yan kuka uksai. Winjo weche gi wuon ma. God mos. Gima mumuna wachi yukimna. Ondego understand gima Nyasaye wacho kata gima Biblos wacho kuom keny. Iwacho ni njayalo? Kuka wuoksae. Iwuok sae mwalo ka. Yes. Namba chiel. Nitie gik manyaka sama wadwa kendo kata wadwa nokendwa. Nitie gik manyaka waket tenge. Namba achiel. Yes. Kik adhi keny nikech an agombo pesa. Kata kik adonje keny nikech pesa. Okay. Nyalo rumo. To sa rumo cha. Ema keny ni timore nade? Kethore. Namba ariyo. Nikech wane five. Yes. Adonje keny nikech samoro sex ne nyako ni kata wuoyi ni nagombo mondo anind godo. Okay. Kaka fadha tuo nyalo donjo ma samoro that nindo no. Kata bedi no. Koro ok nyalre. Yes. E thuolo ma magoro rumo ratego. Ok nyal keny ka nyalo kethore. Siem mimi nega gi owetega mawuoyo about the character. Yes. Ok dang'e character mar ng'ato nikech weche ni Nyasaye mong'e chuny ng'ato. Sama asayudo jaoda
amoro jamema ne godo korgi kocha amor wacho ni ka chopi okang' ma koro karaka ne wuok ude wicho kaka los nago o nyaka bedi bed dichuo maturne dhako ka pek ubede ot ga nyaka bed joma tur to kane ober wigi romo mondo kende kata oromo mondo wudi wudu ko oromo mondo yud nyako yes nikech Nicholas wacho ni mano gima ber ni gweth marago mar Nyasaye erokamano ne jakwa erokamano ne yalo amor antie mano mana ne entie ko kata gino wang'a yuak ma dok mane iye yawa to we ayue Dala FM opak jawar yes Liz Padandi mawacho gima ng'ato onego puonjre ahinya moloyo tem ng'iyo ni ka nitiere kata ka onge yes yani ibedo kamoro ma kata kia e family moro ma ji nigodo so nitiere family ma ji onge go in access to mondo ibede family no ikaw kaka mari kaka iyude no we bende kodhi oyudo yani nyako moa e family ma ji onge go so orwaka mondo ngima ma gin godo obed ni yani nyako kik ne marach ni kata koro chaye nikech jodala ji onge go mane e pacha kaka Liz Nyarawasi erokamano ne Liz Nyarawasi kani Nyapalo Dala FM yes machiegni machiegni nya mama ntima uriri yes ni okinre kana to sedak mano ok dar kane didak nikech samano ka wito ni lele koro mi Nyasaye kwa Nyasaye omiyi wang' mar neno rikani chon kik kisedonjo koki ichako ba wach ni okinre kana aparo ni kawuono ne antie Thomas machiegni weng'iya ka wuotho ni era to mitimna webedo dala uni ng'iyo to makale dara ibiro dong dala uno nyaka to misungorina ikia kita awe itakia kiti edier Dala FM fada ato koro kaka an ng'a pok otimo kamano Tasman pok itimo tigombo timo agombo timo to laseno wacho wach moro kanyo koro un ma wawuoyo kodu kawuono bi winjo weche ma jogi wachogi achako winjo weche go kendo akonogi one by one be nitie moko magwedhi kendo mang'eny yes laseno wacho ni kata ni ng'aise friend go to kikidon ato de ber ka laseno ng'isa disadvantage mar mano nikech in iikori ni osiepni mane ichako go chaye midwa ni kaw koro mondo mar apar wan kod 4 years koro wach laseni dwani mondo go chunyi ka to okoyangoni okoyaroni koro ka ber to ng'isa disadvantage koro an to ntie anio mano ng'isa ni kapok idonje keny to nego tim gimoro miluongo ni courtship stage yes to ie courtship stage ni kutime to kono beno nindo kanyakla yes kikuriuru kikubedi achiel kanyakla koro ka biro depend ni uketo courtship ni ei marom nade samojo nyaka kendo wabede courtship 1 year ei courtship ni nong'isa ni ka eming'ego nyako to ka be nyako ng'ego background ong'ego family mari ibing'ego family mari kendo iru dalani koro watim ni Tasman yes nikech in pok idhi
Koro ma ochal kaka penjo mipenjo jok ma osetimo kamano ni to courtship dongi wuoi wach mar courtship. Yes. Ni onego bed maromo nade donge? Courtship obedo maromo nade ne ng'at ma pok odhi. Mano question number 1 ma ka giyudo thuolo to giduoki. Basto mar ariyo Lassen owacho gimoro ni ng'at ma isetimo go osiepa ming'a kik inyuom. Yes. Koro kopo ni ng'ato ng'eyo samo Lassen line nyalo tamo duogo to kopo ni ng'ato ng'eyo gimomiyo kik inyuom ng'at misebudho go osiep be olerni donge. Olerna. Erokamano nyatas man mola. Ka nitiere ng'at ma ong'eyo duoko no ang' ne kikrego kaka wadhi. Machiegni. Dala FM? Hello, Dala FM. Yes, machiegni. Wada kufana. Antie. Mate na nyo mbele tuka mapaga bi. Usipna ikete ka. Akete ka wudu mama. Iwinjo puonjruok. Awinjo puonjruok kamo ini magora koda winji kaka. Inise bedo gi minot. Ana sebedo gi minot. Koro ang'o ma kopo ni iyudo ng'at madwa kendo tinyalo nyiso ni otim mondo mi kiny ne odhi maber. Imanyalo nyiso wuoi wadwa no. Ni bwana chiembi to ne in kijana. Yes. Koro weri kod paro mar ng'ama kijana. Wak paro mar ng'ama duong' mar ng'ato mosedonje keny. Uri aluwagi kod odi tin mok ne winjo magi mae. Mano gima nyalo konyago gi paro matut ahinya mar mondo mi owere kod rawera mapok wuotho mag vijana koro mar mondo mi owere godo. Ong'i ode tir basto kaw responsibility mar ode. Erokamano nyo yombe lesuka mar Palabi. Dala FM. Amena. Ma Alfred arake wukra mira boda. Machiegni. Girlfriend ni kikikaw tulo se kaya. Gal ichaki ijiwo wach Lassen cha tiduoko Tasman mola. Tulo se kaya fada ka fada ma aka wajmol kode nyithindo ariyo ka wan girlfriend. Ka un girlfriend gi boyfriend. Boyfriend ma kende. Ero. Acha koda kotimora sima kama. Kapok ikende utieko higni adi? To nyithindo ariyo inyuol na unyuolo nyithindo ariyo kapok utieko higa. Sono gorude. Nyithindo ariyo kapod kod osiepo oko. To duration mar osiepo dhi kuom thuolo maromo nade kapok ikende? Osiepo dhi higa madhi higa 5. Higa 5 to yudo nyithindo ariyo. Koro inyuomo nyithindo koso inyuomo dhako? Anyuomo dhako. Fada ka kene magero simba. Achako ni makaso banjo reto noweya kiano kaka nanindo no. Nanindo nyaka sari ka puta tengo nyithindo te odigo. Nise chako tich koso ikele ka to pod idwa chandri kode be ot ka? Lakini dala wato ne ber. Dala uto ne ber to dala uto ko biro ne in mobiro iri. Dala wato ber koro ka kende. To dala daka ni dali matin kaso kono gadi chidode. Bang. Ata wato ni wadi so daki ka roma juma chiel mako wadi odwa. Tapo mani eno tengo nyithindo moti. Koro ineno ka gima en manen gi kosa ma ok ine ni odhi seche moko nikech in ma oneno ni ne chwanye. Ano ka chwanye ada muol malich. Imuol? To manyiero. Ero. Ma jaka yudo nyar kabondo. Wajo ni nyar kabondo morani mwana dago. Ema nyiere bathine. Ema nyiere bathine kendo sani en jatend miya nyaka bondo ni miya nyaka bondo mokonyo kori kidhi wuodho ni nyaka bondo iteke churi no ma oke awe ni chame loyago intie nade dichwo no rumo wach mana ka redio mos kuom samoro golo siri mane kia kaone kaka mano usedaki to kik idhi
be nyono piny gi tiendi be okomoni dak. Komona dak, ok oketho dak mara. Odhi to yaw ni mana yo in yudo dichuo idak idhi mambele. Nyathi wachna kaka aketho ne nyamin gi dak. To mago nokomona kata bedo. Idak nyaka kawuono pok iwinjo wach moro amora. Dongo adak gi wuoja duong'. In fact sani kaponi pok ang' piny orumo pok weya chwak ne chai moro madhi e tie otanda kanyo. Mopoto. Iriek nyaka nyika bondo giriek manade. Dala FM. Hello, Jadolo. Antie. Elda Alfred machiegni. An gi weche ariyo kende. Machiegni ba. An achiemo nyalo wacho en ni ne ng'ama pok adwa donjo. Asayi ni kik oyie okaw nyako ma kok odwa puonjo. Puonjo tich kose skul? Puonjo skul. Ni kok odhi puonje. Mi many ne tich. Ibedo disappointed ndalo moko mbele kanyo. Namba ariyo. Ike kawo nyako ma ewi gi higa. Okay, nyako ber miloyo gi higa. Ber miloyo gi higa. Awinji ba. Inyalo bedo ka unyalo chikoru e paro. Okay. Koro kwara moro nokona wach moro achiel melo ng'eyo go nyako ma chunye yom. Ket kidi moro maduong' e rangach kata e bath dalani bath odi kanyo. Kidi maduong'. Chieng' mobiro neni dalano. Koro ng'iel kidi no to neni. Kineno kobiro konyi ng'ielo kidi no. Kitere tie achiel. Mano nyako manyalo dak ma jachuny. To manyieri kaka ita ming'ielo to nyieri neno kaka ithagori. Mane kite. Nesa obed kodi. Imbo bed kodi osiepna. Awinjo weche madongo wuoda dongo. Dala FM. Antie. Ada konyo wuoyi ka. Wuoyi ma penjo ni courtship onego be ni. Courtship onego be. Osiepni misebedo ga aming'a. Osiepni misebedo ga aming'a. Samoro nolimiga. Nitie achiel ariyo ma samoro nene dalau. Koro kit dalau moko nitie moseng'eyo. Koro kobiro nyalo biro lokora yani. Jodala ujo juogi. Oyanyi gi evidence. Oyanyi gi evidence ma gik moseneno. Mar ariyo, osiep misebet godo oewi e paro. Koro ibiro tiyo gi pache. Koro kano teri mana e bugo. Ubiro chumoru e bugono. Okay. Mano emomiyo en disadvantage. Kaw nyako ma ok bedo gosiep mang'eny. Obedo osiep ndalo matin. Awinji kabisa. To courtship thuolo maromo nade? Courtship? To it depend kaka uloso. Okay. Koro yiengore kaka uloso. Kaeto mogik. En niya. Ng'ama isebet godo gi nyithindo. Koro gima wacho ni keny. Iwacho ni keny en gima ler. To sami skendo ng'ama isebeto osiep. To chalo nitie karakta moko miketho. Erokamano. Erokamano ahinya. Wapuonjore, wan e jiwruok. Dala FM. Adwa konyo wuoyi no. Mane courtship kende. Yes. An aparo ni luwore gi kit keny ma udwa timo nikech keny opogore opogore. All right. Nitie manyalo bedo arus. Nitie manyalo tim arus madiere. Lemo. To gima lemo machuok. Koro an aparo ni kamar arus onego bed 6 months. Mar arus. To ka en to ka mamoko matindo tindo gi to onego bedi e bwo dweche adek ndalo 90. Okalo kanyo mana kaka jawuoyo malo bang'e nowacho gigo dibet. To mar arus bedo dweche 6 nikech gik mang'eny mikale ming'iyo nyaka nyako yie gi wuori gi yire ni mondo gibed achiel. Kaka dichuo gi dhako. Ayla Alfred aduo. Erokamano. Dala FM. Oyawre ahinya. Pauline machiegni. Mommy's boy. Mommy's boy. Chandruok nitie kuom mommy's boy. Ma en odok e chikonde min gima konyo gi. Madwa
yo dino mama luoko sendi bet but mama tebe koni kora do bet gi ni ndi uloso weche no tavi ndio sana nitasema ngeni ndio mtandao ni kwenye Facebook that's what they idwa ne giyud ka jagam to mama chabi usenyo mone kabinji nyi ko ywak ni jagam oinye nyaka kawuono ndio kinti ko tukiyo nyaro magina to gomba ka onya bele mo ni mo gomba to ko ni kilni ya kile ni yako lakini kwa smart Facebook wala Facebook wala makama diwa tagi Kim abro aloso twak more about social media kata weche mag Facebook mbuigi family life wabro go mbaka mbele kabro winja ne kaka watatwa but Paulina winji ero kama na yenya Dala FM baba antie baba Benson machigni ba se gonde machigni osepni donjo fadi kelo tok mamet malit ma advice am gima ng'eyo mokwongo kaw nyako tere kanisa moro mondo mi ubede nget ka mondo mi yude kata community moro matimo nonro kindu ji ariyo ka nonro moro bede kindu ka keto kata community moro manono kit nyako ni in mondo adieri ong'ere kaponi nyako wuondo wuoyi kaponi wuoyi be wuondo nyako samoro nyako no osetedo to kanisa to dhi wacho adieri kanisa okum kanisa dhi wacho gima in nikech en komiti moting'o ji moro komiti cha madhi golo gima di komiti cha kodhi miyo kinde moro ka kinde moro ti madhi miyo ka koro gini oseket e lwedo koro gin madhi loso gini madhi chop kama koro gipuodho onge wacha winji to machielo fadha to nono ni kawo nyako ka janyuolni moko pod tie mangima winjo ka janyuol ng'isi ni nyako ni to kane nyako ni to kiki kaw nyako ni ka mutimi kaw nyako no bada ibiro radogo ibiro radogo mano to neno gi wang'a okay Dala FM wawinjo ji puonjore wawinjo joma poko kendo be winjo yes Nyasaye ber kendo bane kite Janet Juma machigni Janet ni kanye Janet ni gonga megi ko seleka oko sele machigni ni Janet Juma yemonda wachkama namba chen diario kwenza sibu kanya klasa po bilingere yes namba rio joma dwa die kenyege ine ngame dakgo Iyo ber kuonde duto ka kwene dala amen Iyo mor kuom duonde keka nitie hera yes gima duong' hera nyaka bede dagno namba rio ni dhako madwa die kenyo ire kenyo gi dok achiel kaka chake na okeka kodi gik kodi gik marach nikech dak en gima lokore odiochieng' kodiochieng' to in kata bed ni dak lokore kamano in kik ichenji tiende nikech kidhi kaka piny dwaro to dak nyalo teri marach namba adek ne chuo gi mon madhi dak sani weche winjo keth